Muranga mane rungu kangata ne loso bende waya winje ko loso sani ocho ni en kalure kod dongruok ma osekelo e county ma Muranga makoro miyo en achiel kuom governors manyalo wacho ni otiyo makare en kotudore kod tudruok makare mosebedo godo kod MCAs mayudore e kor gwenge mopogore opogore tiwinjo kanyo ka wanyingo bende wacho ni governors wacho na dera kata ward makamano pokanyono bas temoko okie kata MCA makono okevin Osido tudruok mane monego bedi e kin governors ka achiel kod MCAs mar mondo mi wang'iane ni counties magwa odongore yo makare mar mondo mi kata seche moko ikinde makod igolo kata nonro machielo katiyo mana kod rajis wane kata ka county ma Siaya kata county ma Migori kata county ma Kisumu kata Homabay e motelo ne counties mamoko tudruok mabedo e kind governor gi MCA mare to en gima nyaka to en nyaka nikech e county assembly kae e kama programs gi policies ma governor te ikadhe kanye kama nyaka appropriation pesa ma governor dhi tiyo godo mana MCAs gi ema kadho pesgo gimiluongo ni CIDP ni kache kama ikadhe gimiluongo ni budget mar county komakre gomenda ma governor dhi tiyo kanye kama ikadho gie to samoro tudruok mantiere kind governor gi jogo ma gin MCAs wa samoro pok osegabedo maber temo mi winjo ka e counties moko iwinjo ka nitiere kata impeachment MCAs dwani mondo gigol governor no githiche oko to be king'iyo gigo momiyo ng'enyne gin kaluwore gi weche mag omenda ni samoro counties moko bende wards moko bende nyiso ni unto kane wang'iyo kura manobiro to mawuok noromo omiyo unu bro yudo development kata dongruok kang jomoko osetieko koro kiyudo ka nitiere samoro nitiere ywaruok kata mana lwenje moko matindo tindo mantiere kind governor kod MCAs kaluwore gi interests manitiere kanyo to bende nyaka tudruok ni bed maber nikech wantiere gi jokanyo miluongo ni committee members ma bende ng'enygi gine jogo ma tudre gi governor kata mana gi CECs mawaziche wa mag counties gi kata chief officers at the sector level koro un gi committee kata mana mar education kiwacho weche mag bursaries to kanye kama weche mag bursaries ikuongi wache mondi dhibet nango ere kama ne wakose higa mokalo higa ni wadwa timo nango governor wacho manifesto mane no ripo bed nangono to ka gisetieko kanyo ae kiloso report mabange dir governor tae to dhi ir CEC finance to duoge county assembly kae to king'iyo kaka gigi tetimore manyiso ni pile ka pile samoro japiny ok nyal ng'eyo ni governors tudre gi MCAs nikech samoro meetings madhi mbele bende ok nyiswa especially through the media makmana counties moko mantiere gi strong media communications infrastructure mabe samoro kata king'iyo websites magi tino ne governor oromo gi committee machalo kama kata ni cabinet mar county oromo ae bange gi devolve romogo sector level omiyo magi timore mar mondo development kata dongruok ma japindwa ni mondo one piny kacha nikech kache kamane kaka nende Jovino wacho bende chiko wacho ni kidwa ni mondo los development plans gite pach japiny nyaka kaw gimiluongo ni public participation koro kache kama okuongo kama paro gi kuongo wuoke ae to gibiro to gibedo minted malongo makata sama waloso kan tigi milongo ni county fiscal planning public participation processes madhi mbele counties mopogore opogore kanyo nyaka japiny kawe pache to kose kaw kacha to bende MCA bende nyaka bed present kacha nikech bange ene modhi siro dwaro mag jopiny gi county assembly kacha to ng'eni tudruok maber mar governor gi MCAs gi bende konyo dongruok nikech samoro nitiere kuonde ma bende governor development plan margi osetimo over concentration mar development samoro bende nitiere gik maluongo ni white elephant projects samoro no chak ki governor moro kaka Jovino wacho ni oyieri 2013 2017 obai oko 2022 chaki duogo tudo ka ng'at mane nitie projects ma bende ok noloso nikech samoro kaluwore gi dynamics mag counties mag politics to koro kiseduogo ka to MCA dwaro ni mondo bed e mstari wa mbele obed e line ma okuongo mar mondo ng'ini to kama ae chal nadi to ire kaka wanyalo tudre gi governor mar mondo development kata dongruok matimre e county gi bende onen kuonde ma ae to nikech Joyce MCA bende en ng'at miyiero to ka ok itiyo maber ne jo kanyo mabe noyieri to bange kendo ka kura dhi biro to gidhi wei oko
but ka ginyalo nyiso nyaka bende ni utudre maber gi governor, manyiso ni traction mar governor bende nyalo betie. For example, waneno ka counties mopogore opogore, samoro kata ka governor dhi chiwo bursaries, to dhi kate constituency, to nyalo yiero ni sama dhi e constituency machalo kama, to ward machalo kama ema dwani mondo adhi e constituency no. Manyiso ni tudruok mare gi MCA osebet maber, kendo kata kaluwore gi reports mag development kata development mantiere e county no bende chopo ne governor kacha, manyiso ni processing mar kaka gidwani mondo giti ne jopiny bende timre maber. To mogik en ni ka waneno ka tudruok between governors kata kind governor gi jogo moyier ma gin MCAs ok dhi maber, to jogo madhi hinyre gin mana jopiny. Manyiso ni nitiere thuolo mang'eny midhi kaw in terms of solving conflicts. Ka ina buche miloso ni kia ng'ano mok tudre gi ng'ano mok odhi e meeting mar ng'ano, sama ne gilose liel ng'ano moloso marach, mahogi gik ma ok dhi konyo dongruok, particularly e counties magwa makaluo masani iluongo ni gin broad based counties. To ng'eni nikech wan wasewa chien development dongruok mosebede Kenya kae for the last almost 69 plus years, gin dongruok mosewe pinje counties mag pinje makaluo. Kata ka ng'iyo budgets ma omi counties makaluo, tino ka bende ki compare gi budgets mag other counties, nikech mano bende gin gigo ma wang'iyo. Ting'iyo ka budgets mimiyowa ok gin budgets manyalo chopo dongruok kamoripo bed no chope. To manyiso ni koro sama wantiere sirikal mamalo, ni kuom jogo mohero ni wantiere sirikal mamalo, tudruok marwa gi sirikal mamalo oripo bed ni chal nadi mar mondo wati gi thuolo no mar mondo waywa godo kendo waser kata wasew dongruok mondo obi e counties wa makaluo. To kapok wadhi yuyo marwa mar ariyo kinyi makawuono wanyingo kaduoke to wako kinyi makawuono kwa ng'iyo ranyisi county ma Nairobi